Wach mar yudo Iye Mohiw Ekind nyithindo manyiri iwacho ne omedore mokalo e kinde mag COVID-19. Ma en achiel kuom gigo momiyo koro riwruoge mopogore opogore mag rowere kachiel kod mag piny owacho osewuok oko mar kedo kata keto okenge mag puonjo kaka inyalo kony rowere e kit ngima mar nyodo. Roslyn Awiti kod ler mathoth. Kaluwore gi tiegruok mosebedo ndalo 2 kendo rumo e boma ma Kisumu, mane okelo riwruoge mopogore opogore keto okenge mag konyo weche nyodo ne rowere, apisa mar weche nyodo rowere e kaunti ma Kisumu Migosi Jackton Oliver nolero ni rowere osewe chien e loso okenge makonyogi, to koro sani gin kaka kaunti koriwore gi joma moko to gisebiro kelo yorego mag resogi. En chenro ma ibiro sir nyaka kod piny owacho mamalo kokalo e duol mar National Council for Population motelne gi Migosi Bernard Kigen mochung' ne gwengego mag Nyanza. Rowere gin jogo mosewe chien kuom ndalo mang'eny ko gibedo kanyakla korka loso yore mag policy. Omiyo kaka department kabedo supported gi county government, telo mar county government, aparo ni wawuotho kamoro achiel mondo wajiw systems go manie health ma achiel kuomgi en collaboration kata riwruok kanyakla gi migepe mopogore. To yorni dhi konyo rawere ng'eyo fuon mag policy development kaka ginyalo donje mondo gibed gi rieko ma ok giwach ni sirikal nowewa oko kata loso yore mag policy. We have come up with a technical working plan, and we are working with various stakeholders, among them Organization of African Youth, DINADA, KMET, and many other civil society organizations and religious organizations and community-based organizations, together with the line ministries in the government, that is the Ministry of Education, the Ministry of Health, the Ministry of Youth. So we are working together. Right now we are focusing on how we shall carry out the activities which has been developed by the technical working group, because the technical working group have really sat up and they've come up with a good strategy, especially focusing on 3 areas, that is advocacy, focusing on campaigns, and also on research, so that you can be able to get the issues that are really, because we have come to realize that teenage pregnancy is one of the population issues here in Kisumu, and we really need to work through the technical working group so as to be able to come up with a report on every quarter, because we need to make a report to the nation and even to the leadership of this country. Wechego mag nyodo kaka achiel kuom gigo mahinyo ahinya rowere koro dwaro nitiere mondo kweth rowere kik bed ni thoro kadhe midhiero to giling ka koro tiegruok mane odhi nyimeno biro konyogi kendo puonjo jowetegi mamoko. I feel as a young person it is very important for both the county government and the national government to include and consider women and young girls' voices when it comes to matters reproductive health, because these are the victims and they're the very people that they need to speak on what they want and what to be considered. Why? Because they're the very people that these issues around affect them. Well, we find that there's a range of policy that are being developed by the county government, and when it comes to implementation, we find and we tend to get this poor implementation. So we are just coming together as different CSOs to start this advocacy in ensuring that there is an improved access and to the services and information for sexual reproductive health among the adolescents within Kisumu County and Nairobi. And also we are focusing on looking at the marginalized communities within our counties, just to ensure that they are getting these services and the services are being offered to them in the best way possible. So that is what we had today, and we call upon different stakeholders to join this and in ensuring that the policies that we have, we actualize them and also put the government to task and to ensure that there is proper implementation. Rowere ma higni kind 15 nyaka 24 ema ithoro wachi ni weche mag nyodo koro hinyo moloyo to ka gin e diere mar adole.
Ka en ting' mar rowere mosetiegi e puonjo jowetegi ka piny owacho mamalo kod counties bende koro idwani okete tim kao pach rowere e gigo duto magitimo. Wagoero kamano nikech sani koro Kisumu County oketo kinda ni odwa chiko ite gima rowere wacho kendo odwa include their voices e policies mag county loso kendo odwa include voices mag youth in budget process. Wayudo ni yudhe mang'eny kia seche ma budget processes especially public participation timore kata seche ma onego bed ni gibedo involved kaka ginyalo bedo involved koro seche moko be gikia sama onego bed ni gin involved e policy processes koro waneno ka en gima duong' kabisa ni koro government oyie kendo ni puonjowa nyaka gi ja sirikal kaka wanyalo engage gi sirikal mondo wati maber kodgi. Tiegruok makamano nobagi kod Organization of African Youth kendo yuore gi mamoko kaka Youth Alive Kenya, Tinada, Kemet e kind mamoko. Ne Lolwe TV en Roslyn Awiti.